Jang'ad bura Francis Gikonyo mado ma Milimani koro wacho ni penjo mar weg kambi chiwo kumba ne nyamburko mar Direct Line Assurance nyaka yudo mapiyo kaka achiel kuom yore mag goyo kang' e burano. Jakom mar Royal Credit Dr. SK Macharia mochopo e doho kawuono kuom rem chopo e doho kaka dwarore olero ne doho midhiero mosekadhe kaka jal manochako kambi Direct Line. Efi Nyakidi miyo waler. Osebedo bura matek tweta e doho kod oko madoho. Jakom mar kambi mar Royal Credit kendo manochako kambi machiwo kumba ne nyamburko Direct Line Assurance Dr. SK Macharia olero amen magisebedo go e burano. Amen mosemiyo oboke ma C12 Voloke kanonro mar kambi bende norochi. Dr. SK Macharia wacho ne doho ni duol mochung' ne gayo weche mag okumba pachoka Insurance Regulatory Authority IRA kod apis Attorney General owinjore rang weche mag weg kambino kod telo. The court should be able to ask the regulator to come to face the court and the Attorney General, who is the custodian of all shareholding companies in this country, in a document called Sierra 12. And they say in front of the court who is the legal shareholder of Direct Line. Dr. SK Macharia mabende nochopo e doho kawuono ne winjo buche mar rem chopo e doho kaluwore gi chik wacho ne doho ni ne ok onyal chiwo ler e wi gino ma ok ong'eyo. Jang'ad bura Francis Gikonyo wacho ne jogo duto ma bura nomako ni gino maduong' mathiro thego weche mag kambi okumba ma Direct Line en weche mag telo kod fweny adier mar weg kambino. Two regulated institutions in this country, banks and insurance companies. Banks are regulated by central bank. Correct. Insurance companies are regulated by Insurance Regulatory Authority. Correct. They are the custodians of the shareholding of any company. Yeah. No. It's not for me or for anybody else to come and say that I hold so many shares. Kuom mano, jang'ad bura Gikonyo wacho ne gimondo gimanyiyo mapiyo minyalo yud godo duoko ne penjo mar jokanyo mag kambi Direct Line. Sasa tukubaliane njia ya kulisolve hiyo swali anauliza. Hiyo swali anauliza ndio tunataka kujibu. And you know that question cannot be answered in these proceedings. Do we agree? Yes, my lord. That question cannot be answered here. We are restraining ourselves Yes. from responding. If it cannot be answered here, then why are we wasting time in these proceedings? Rather than spending quality time in the appropriate proceedings. That's for you counsels now. Yeah, we may tuonane siku hiyo ingine. Tuweke tarehe. Weka ipo. Burano ibiro winj tarik 13 dwe mar 4 higani. Efi Nyakidi, Ramogi TV, Nairobi.